mar Uhuru Business Park mabende nyaka sani pok opong kendo pok jo-ohala donje iye kaka obed nowinjo bed ni gidonja. Ere kaka chal mar Uhuru Business Park nitiere nyaka sani? Nyiswa ni to osegik kanye, to ere gima mono jo-ohala donje iye mapong'e kaka owinjore? Uhuru Business Park dhi maber. Nyocha karado gi committee makanyo last week, chairman gi committee mage. Gima ne timre ni Uhuru Business Park kanoger, ting'eni nitie sheds manoger, ne gin sheds 14 mane ting'o mana traders 500, between 500 gi 700 kama. To traders go ng'eny gi nowuok gi back street ndalo mane iloso the port, ndalo mane reorganize city gi gute joreru. Ng'eny gi nowuok Apindi street, back street, gi kuond mano giuso mopogore moko be ne tedo rech e dho nam. Koro traders go kanomi spaces go, to ng'eny gi nokawo time mondo occupy. Koro nwabet piny kaka cabinet mar Governor Nyong'o mwawacho ni chiro ni wa design nikech nitie joloko ohala mang'eny Kisumu kama dwaro space e kan. Mano wayudo ni wa redesign ma kuond mane ok obedo occupied ne wa redesign mo organize. Ma traders no biro kanyo. Sani chiro no kanyisi to 90% chiro has been occupied. Nitie mana joma ne nwamiyo gi duration mar higa achiel gi nus. Nitie joma ne gero gik mos, nitie joma be ne gero gik mopogore. Kidhi e chiro sani, chiro pogre malich, be bro mako dhogi kaka kuma chiro sechope. En mana ni gima timre gi jo-ohala moro amora e town. Ka ning'iyo gi uso e lak ndara, to chopo kuma koro konego uso e lak ndara nikech mano koro wakete walkway. Kino tere chiro to yujo ka tijno tekni, ok dwa dhi uso chiro. Nitie joma ohero open air market. To nitie be ji man kane osemiyi kamoro temporary. Kaka ndalo mani golo ile park, ing'ene en lweny ma ok ne kwa save park. Ne gina jomoa Jubilee market, odhi opong'o ile market. Nitie joma kosebet kamoro, kata in e drainage, en mano comfort zone. To jo-ohala osedhi Uhuru. Jomoko pok odhi Uhuru gin landlords. Landlords ma an Abala Wanga, an e lak ndara tagero kiosk 9, tabet dalawa gi achoko rent pile. Ka jo-ohala na dwa wuok to ok berna, nyaka yud kaka jo-ohala no dong kanyo mondo yud rent no. To kama obete no ok en kama ochiko yo. Koro wasetimo joma pod odong' monego dhi Uhuru Business Market gin joma nyisi jo CBD2A, kama oting'o jo Nyamlori, oting'o jo Garissa Lodge, oting'o jo Apindi. Jo Apindi nwasetieko miyo stalls. Jo Garissa Lodge, jo Ria community mwatieko, pod wadong' gi at least 100 traders settle. Jo Nyamlori nwasemiyo stall, pod gi complain matin, odong' ji moko 50. Koro kochopo higa manyien to gibodhi adhi atero. Ntiere bende tesend chumbo nyamburko mano